Kamara marama intiere agero ni rio makare machiegni weche manyien mag oimore ka gikone mosenindo Albert Ochieng, Albert Ojwang oko kariyo mare mogik odhiambo makawuono kanyuola kachiel koda jotelo mabende ne ochopo yuago Albert dwaro mondo miyo chiw ratiro ne ojanano magiwacho ni ne onegi e yo ma ok ni kare. Bende kopogore koda mano, jatend piny William Ruto nyono kar tiende kodok ne wach mar gero kanisa e kar jot mar ker ma Nairobi kam, ka wacho ni onge ng'ata mabiro sieme kata mabiro nyise kaka onego tim. Ogolo omenda mare mar mondo miyo gergo kanisa kaloro ne kanisa mane oyudo kanyo owacho ni ne onge kama ber. Nyakora mogi magi kachiel koda weche mamoko warangane thuond weche. Ageno ni odhi yudo justice. To justice ni odhi yudo mana kukonyowa to kuchung' kodwa. Justice must also be seen to be done. And justice delayed is justice. Familia mar mosenindo Albert Ojwang kod jotelo sundo piny owacho mondo kaw okang' ne jomitudo kod nek mar Albert. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Jatend piny William Ruto dok ne chenro mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny mantiere Nairobi. Saucho mondo wewe duro waketuru wach mar wuoyo ni mar sasa ma jodhi odhi ng'anyo gi. Wang'iyo kala gamakalo wano ka ji otho ma ji 16 jomotho oge ngima gi olal. Lakteche mapacho ka koro jiwo twak e kind sirikal kod Gen Z e wi ng'anyo kaka achiel kuom yore mabiro konyo bero sekta mar thieth. Ote mari inyalo oro naboa maenari adek au chiel nono ka kamano bende watudre e mbui mag oganda achiel kachiel wantiere Facebook kod YouTube bende oyudore kanyo achiel kachiel e mbui mar Instagram e mbui mar TikTok achiel kod mbui mar X nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ene jatend piny William Ruto odokre chenro mare mar gero kanisa e kar jot mar jatend piny ma Nairobi. Kolero ni kanisa no ibiro ger kod omenda ma owuok e ofuku mare owuon. Gedo mar kanisa no miyango ni ibiro ger kod omenda madirom bilion 1.2 koro nyayo paro mopogore kowuok kuom jo Kenya ma ondiko ka okale mbui mar X. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. E kinde romo mare kod jotelo mawuok e kaunti ma Embu e kar jot mare bore Nairobi, jatend piny William Ruto ochiwo ler e wi weche maliekore mar gero kanisa e kar jot mare ma Nairobi. Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nini mnanielewa? Ruto olero ni ne oyudo kanisa e State House makmana ni ne ogere gi mabati. Kanisa no mailieko ni biro ger kod bilion 1.2. Jatend piny owacho ni omenda no biro wuok e ofuku mare en owuon. Mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haita gharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima. Kokalo mbui mar tudruok mar X, wach mar jatend piny gero kanisa e kar jot mare koro nyayo paro mopogore. Okil Paul Mwite kokalo mbui mare mar X owuok oko mar kwedo wach gero kanisa State House kopenjo ni kanisa no to biro bedo mar dini mane. Komedo ni jokopere, Anglican kod kata PCEA ok nyal lamo e kanisa ma ok gigwedho. Oyango ni State House en mar jo Kenya duto kendo kata oganda jo Salam bende koro dwaro muskiti kanyo ka jo Hindi bende dwaro od lamo margi. Okil Willis Otieno bende kokalo mbui mare mar X okwedo parono kowacho ni State House ok en mwandu mar Ruto owuon to en ranyisi mar riwo jo Kenya duto kanyakla. Komedo ni ka oger kanisa State House to dini moko duto bende owinjo gernegi kuondegi mag lamo State House. Penjo mar kama omenda mar gero kanisa no wuoke bende onyiedhore mbui ka jo Kenya moko yango ni pen chike mapacho ka bende lero pogruok ma winjo bed e kin kanisa kod piny owacho. Jo Kenya bende hum ka chenro duto mamulo ngima jo Kenya moriwo weche mag somo, thieth, bedo gi apeyni mabeyo oseket kare emo
emomiyo koro omenda makore lach igero godo kanisa e kar jot mar jatend piny. Kata kamano, jokenya moko to siro chenro mar Ruto mar gero kanisa State House. Jatend LSK machon Nelson Havi kod seneta Manandi Kiprotich Arap Cherargei kokalo e mbui mag X owuok oko mar siro chenro no ka gipenjo ni ang'o momiyo jokenya ok ne okwedo jatend piny machon Uhuru Kenyatta e kinde mane ogero kar tongo na State House to sani gikwedo gedo mar kanisa State House. E kinde ma magi duto timore, jatend piny William Ruto to onyono ni nyaka oger kanisa State House kendo ok onyal kwayo ng'ata ng'uono e chenro no ma otimo. Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha. Kwa kujenga kanisa, tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Kaluore kod pen chike mapachoka kare maraboro, piny owacho ok onego sir kata yiengre korka dini mora. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Joyce Oduor. Wadhi nyime kama miche gi miche mag oganda ne oyuore skul ma Nyawango e Kokwayo Kakelo e kaunti ma Homa Bay e nyasi mar ko Albert Omondi Ojwang e kar yweyo mare mogik. Anyuola osiepe jotelo kod jopuonjre mag mbalariany duto e duol achiel pod bando ratiro. Millicent Adhiambo miyo waler mathoth. Rumbi mag lit kod kuyo ne okwako gweng' ma Kokwanyo Kakelo e sama ne itimo nyasi mar kopo mogik ne Albert Ojwang. Jopuonjre mbalariany ma Pwani ne gin moko kuom jopiny manoyuoro e nyasi no ka gisingo biro paro Albert tarik 7 dweni e ng'anyo motis ni Sabasaba kaka yor manyo ratiro. You can't kill us like this. Albert stop killing us. The government stop killing us. We are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Moko kuom jotelo mane ochopo bende ne omedo chwalo duondgi ka gidwaro mondo ratiro yudre ne Ojwang kendo bila mane okelo tho Albert kaunegi ondamo mar chik mager. Gimotimore rach. Justice must be given. Justice must be provided. Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Langat lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini na lazima afungwe for life kwa kuua kijana wetu. Rumbi nomedo kwa kolwasi esama jaod bura mar Suba North Millie Odhiambo kaachiel gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne joriwore e kuyo kod jonyuol e wi tho mar Albert o kaka jotelo to kaka jonyuol. Ang'eyo lit mamiyo dong maonge gi nyathi. To in Nyasaye osegwedhi gi nyathi. Ahera ura moro mwakia kumae. Kao nyathini ninego kaguok. Lit kosok lit. I would want to appeal to Kenyans that we need to learn to be united as a people, regardless of our tribes at all times. Justice must also be seen to be done. And justice delayed is justice. Bende gi mirima mapek, jonyuol Albert gi jaode ne otelo dwaro mar yudo ratiro e wi tho wuodgi Albert Ojwang. Tarik 7 en birthday mar Albert. To kendo en Sabasaba. Adwani wawuogo ko wate kwa celebrate birthday Albert to kendo kwa fight ne justice ne. To kakoro nyathina achiel ema gikawo, lakini Albert kikinindi kama intie no. Chak gi ng'ama no jogo dalau. Matumaini yangu ambayo nilikuwa nayo yamefifia. Nimemwachilia kwa amani, kijana wangu alale kwa amani. Ngamonego ngato akumu mare ento, and we shall ensure through the court process that those who had a hand in this shall face the full force of the law. Tho mar Albert ma osebedo kakelo oganda jo Kenya kanyakla gi duol achiel are Kokwanyo Kakelo nyaka bure Nairobi
dwaro ma pod mienjo en ni ratiro mar Albert Ojwang nyaka yude. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kokwanyo, Kaunti ma Homa Bay. Erokamano nyami Center kawadhi nyime ni jochiw thieth e pachoka koro buogo weyo chiwo chenro mag thieth ponono ni kata kapo ni okang' okgemo kawo mar nyayo kwe e kinde mag ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero, jotend riwruoge jochiw thieth mag KMPDU kod KUKO oywago teko mathoth ma obila tiyogo kuom jochiw thieth machiwo thieth mapiyo e kindego mag ng'anyo. Kagilose magawa moro bure Nairobi, jotend riwruog jochiw thieth mag KMPDU kod KUKO nobuogo weyo tich ponono ni ng'anyo mosebed kibago pachoka omedo bedo gi tulo. Kaluwore gi jagoro maduong' mar riwruog lakteche Davji Atela, nitie jochiw thieth e ute thieth mag piny owacho kod mag ji giwegi mane yudo hinyruok e kinde ng'anyo madhialo jogo manowito ngimagi higa mokalo kod mano masundo piny owacho neno ni oyud ratiro ne rawera Albert Ojwang. We will not allow our members, the doctors, the nurses, the clinical officers, the healthcare workers to be endangered when there are protests and when there are demonstrations. We have increased numbers of casualties during the demonstrations. There were over 200 reported cases in the public facilities, and in around that about 7 doctors also were injured in that particular protest. Some who are offering services in the, to the demonstrator in the city, and some of them who are managing the ambulances. So these are realities. And therefore, the tear gassing of even of the places where these officers are being done. Chalma kama, Atela no wacho ni rocho chalmar paro ma jochiw thieth wirani e kinde ma oganda oyudo hinyruok. Chuno mondo mi jochiw thieth oti kuom thuolo mokaka mapile, kendo onge jal mora mora maranga rita kata chal margi mar ngima. Ng'anyo mang'eny matimore gi miyo ji mang'eny hinyore. Polisi hinyo ji, guns be nyiewo e yo, mamiyo osiptende pong' gi jotuo, osiptende bedo overwhelmed. We have to realize that when these things are done, when somebody is injured, whether you are a police officer, whether you are a Kenyan, whether you are a healthcare worker, you need to be treated. And if this is overwhelmed, there's no place where we'll run to. E kindego, jotend riwruoge KMPDU kod KUKO okwedo tim mar obila tiyo gi teko mathoth kuom jochiw thieth machiwo thieth mapiyo ne jong'anyo kod bayo negi iro malungo wang'. Ndalo demonstrations gi kata jodakteche kata jothieth the hospital tamogi. Koro wacho ni sa ochopo moro mondo wang'i ni wanyalo demonstrate nade ma joguns jokobe ndara ma polisi be oyudo yo mainyogo ji. Our members, as we stand here, a good number of them are traumatized. Some have actually fallen victim to this culture of violence, mostly meted by police and the goons. And even those who are in the facilities, they are also traumatized by the things that we are seeing. And that is why we are saying that it is time for introspection, because sobriety is needed. Gijiwo jatend piny William Ruto kod josiasa mondo mi oyie twak kaka achiel kuom yore mag neno ni okenge makare manyalo konyo nyayo kwe pachoka oyudore. Wirani mano bende biro konyo bero sekta mathieth. We call upon the leadership of this country to sit down and rethink. You don't kill your child for challenging you. You must actually look for a way of bringing them together, reason and get solutions. Watim kwe, bedru pinyi wagomba kagi nyithindo matindo gi nyithindo gi ntiere ywak magin godo. Ntie chan magin godo. Nyithindo gi ginjo nekri mondo gibia bia gichak go koko. To kibe kikwa negi gi. Gibende kik gik moko jonjore gi jomaundu kik donje wechegi. Jochiw thieth go bende dwaro mondo mi orang ahinya nok matije magiyango ni en achiel kuom gigo mamedo chwalo ichwang' mar rawere pachoka. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki odhi nyime kod gode bene yiero mar jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo ka olero ni yiero Ruto e tielo mar ariyo en medo chenro mag dongruok kaka keyo teko stima, gero apeyni kaachiel gi kongo ute thieth e pachoka. Kindiki okirapilo e wang' kweth jotelo maseyo sirikal ma owacho ni onge kod ajenda mar bero ngima jopiny. Kindiki owacho magi e kinde chenro mar siro grube mag joma mine e kar chung od bura ma Malindi romo mane oyuorie kod jotelo mopogore opogore masiro lwedo sirikal mar broad based. Wananchi wanasema Ruto 2 term. Sio bure hiyo. Ukisikia 2 term sio maneno bure. Ukisikia 2 term wanasema zile barabara zimejengwa
ziongezeke zaidi. Hiyo ndio 2 term. Ile fish landing site imejengwa iongezwe maradufu 2 term. Hiyo pesa ya stima imetolewa iongezwe maradufu 2 term. Wale wananchi milioni 24 wamejisajili kwa SHA waongezeke wafike 55 million 2 term. Serikali hii nyinyi mliipigia kura? Hamkuipigia. Hamkuipigia kura, lakini mkaalikwa, si ni kweli? Sasa kama nyinyi hamkupigia kura, Rais William Ruto amealika watu wa Malindi wakaingia ndani. Mtu mwingine atawaambia mtoke? Yeye aliwaalika. Wakati alikuwa ndani hakutaka nyinyi muingie. Si ni kweli? Ule mchochezi. Wakati alikuwa ndani ya serikali aliwataka nyinyi. Sasa Rais William Ruto ametualika tukaingia ndani. Halafu yeye anatuambia tutoke. Wangapi wanatoka? Wangapi wanasema sisi tuko hapa ndani? Kama hukupigia William Ruto kura ya urais, ulipigia Raila Odinga. Hao viongozi wawili sasa wanafanya kazi pamoja katika broad based government. Kwa hivyo na sisi kama wananchi tuwafuate, kwa sababu wao ndio tuliwapigia kura. Tunataka amani Kenya, na tutaki tupiganishwe kwa ukabila, kwa sababu hata mimi nikisimama hapa nimebeba damu mbili ndani yangu. Babangu katoka kwingine, mamangu katoka kwingine. Kilicho muhimu mimi ni Mkenya. Josiasa Masayo Pinyo wacho ochikore mabor gi weche mosebedo ka wachore ni gine magichulo kweth njore mondo oroch ng'anyo e pacho ka. Josiasa go moting'o jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa mar DAP-K, jatend migawo machon Fred Matiang'i kod gavana mar Trans Nzoia George Natembeya onyiso sirikal mondo okawnegi okang' e wi seyo miketonegi. Nyamburko kwethno ne obagi kite kinde mane gidhi e romo ma kawuono e masawa mar Kenya ka giseyo spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wira ni tim makamano otimore dage mar siasa. Nyinyi mmetumika vibaya, si ndio? Huyu Raila mnamsaidia, mnampatia kura, anatoa fujo, anaingizwa kwa serikali, anawacha nyinyi kwa mataa. Kuna majama wawili wamekaa pale ati wanakula kwa niaba yetu. Ati wakishiba sisi tumeshiba. Nyinyi mnakubali maneno? Sema tawe. Sema tawe. Wanabeba rungu wameingia hapo kuvunja maduka ya watu, wameleta na watu wa pinzani. Mbona hawajawakamata? Sababu walikuwa huko na polisi wakifanya hayo maneno. Nyinyi mnakubali maneno kama hayo? Kwa machielo Seneta Masia Laktar Oburu Oginga okoro josiasa mondo were gi tim mar donje ng'anyo mamuol mar rawere mag Gen Z ma josiasa moko tiyo godo e nyayo mbi margi mar siasa. Kolose skul primar Mabondo, Laktar Oburu owacho ni seche ma josiasa moko dieko ni gisiro rowere ok owinjo giket mbele agenda maggi. Omara Gen Z owinjo mithuolo mar yango yo magibiro luwo maonge tudruok moro amora kod josiasa. Bende ne okwedo weche mag ndhicho kod obila tiyo gi teko mathoth kuom jopiny, kowacho ni Kenya onego bed gi piny ma jopiny nyalo chwalo ywak maggi maonge luoro moro amora. This country belongs to all of us as Kenyans. We don't want to destroy our country. Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. But I would like to advise that the political class does not seize the agenda of the Gen Z for their own purpose. Let the Gen Z put their agenda up, and then let us try our best to solve the issues which are being raised by our young people without killing them. We don't want our people to be killed, and me, I cannot support the loss of life. I also cannot support loss of property. But what we must support is democracy.
Kawadhi kadha wadnam chumbi en riwruog mine e kaunti ma Mombasa ne owuok oko mar kwayo rowere ma wuok Mombasa mondo mi kik bag ng'anyo ma ichano time pacho ka chieng' wuok tich mano tarik 7 dwe mar 7. Kane giloso gi jofwamb weche Mombasa, minego ne onyiso luoro margi kaluwore gi maseche mag monjo kod nek mosebedo katimore kinde ng'anyo e pacho ka. Gidwa ni rowere olok pachgi kendo rang yore mamoko ma ginyalo tiyogo e chwalo ng'ur meggi maonge wach dhi ndara bago ng'anyo. Luoro margi en ni chenro mag ohala kod wuoth bende kinde krochore kaka osebedo katimore e kinde duto mag ng'anyo. To wabedo piny to wamanyo ni wan kaka jomage wadwaro chomo ofis mane tang'o gang'o ma wadwaro wacho ofisego. Ma biro miyo wayot mondo miyo ng'e gik ma wadwaro, chunywa mondo miyo dwaro mar chunywa mondo chop ne serikal no mondo serikal otim. Bang' mano kok gitimo to wabed gi evidence. Ne wabiro kuom ng'ane, ne wawacho kama to nokotimo. Ora an gima kwayo nyithindwa we dhi e ndara. Nyithindwa ka nitie gima ginyalo wacho, nitie dialogue, nitie kaka ginyalo wuoyo gi serikal mondo mi gindik kata mana barua moro matin mondo dhi mondo mi gibed gi serikal mondo gine kaka ginyalo jadiliana e yo mamuol to ke yo mar wuok e ndara. Serikal wan go en serikal achiel, to bende kwa keto serikal tesre to onge kaka serikal nyalo tiyonwa nikech weche ng'eny masani dwarore ni mondo tim, to kwa keto koko to kwa nyal dhi maber. Koro wane wakwayo serikal gi duol mamuol gi nyithindwa te mane Kenya ni waketuru muolo mondo waketuru kwe mondo wach mar dhi maandamano mamiyo kata mano walok dhi maber ni de waweyo. Walando kwe wan mine ma Mombasa emo miyo wachung' ka walando kwe, to kwe ni walando mondo dhi ojende owe tikodo. Wan waywak nikech ojende rumo, to Kenya wan en Kenya achiel, onge Kenya moro ma biro nwang'o kendo. Wakeini mantiere siasa e kaunti wa Migori yuago akweda kod ayany mabede koro wuok kuom josiasa machuo. Giwacho ni gisebedo ka giyudo ayenje maricho kokalo kuom mbui kamoko bende e kuonde romo mag siasa. Gino makoro miyo wakeini mathoth chunygi tho e donjo e weche mag siasa. Jafwamb marwa e kaunti ma Migori George Juma ni kod ler mathoth. Piny Kenya pod thembe ng'wech mane mok ng'eny ne ariyo adek ma kichwech achiel oyiere lemogo mag siasa kata gwele leo mag tijego mag piny owacho mabendo ng'ere kaka two-third gender rule. Ma inoseketi enene kwan wakeini mathoth oyiere lemogo mag siasa kata gwele tije mamoko mag piny owacho nikech kwan gi mantie lemogo mag siasa kaachiel kod tijego mag piny owacho pod nitie piny. Kalure kod kwan mapiny mag wakeini to ahinya lemogo mag siasa e od buche mathoth ma oting'o mano mag kaunti ma Migori, wakeini mathoth osegwel e od burano. Penjo osebedo mathoth gimomiyo wakeini mathoth ok osebedo ka yiere leo mathoth mag siasa ka moko kuom wakeini bedo luor e donje siasa. Jolony wechego mag kit chwech wacho ni wakeini mathoth to ahinya mago mantie kod leo mag siasa kod mago magombo lemogo mag siasa kale akwede mathoth ayany kod mamoko gino ma osego chunygi e donje siasa. Mang'eny kata ne dwaro to chunygi dhi jok nikech gik ma ibiro wach kuomgi. Ma kata mana kopo, kata mana national leadership, kata mana county leadership, ko yier ng'ama miyo, no miyo lemo moro. Tiwinjo mana kaka moaeno, ji ng'ura kendo ji wacho ni wan pok wayudo jatelo. Nikech ing'iyo ng'ama miyo kagima ok en dhano. Woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en achiel kuom wakeini mantie siasa ma osewuok okelela ka ywago ayany mawuok kuom moko kuom josiasa moyier kaachiel kod rawere ka okalior mbui. Kata kiyanya ni ano chot nyako ema chodo onge shida to yanya to kiyany merwa ayany bende gi giko ne joma dongo kosa riambo dachomu ga yany dumia kura ok na sayo wasa hata pimo nwa pima to une munano ne wa mi nyathini kura dhi otine jopiny piny kawo mana gi tich okadwar gavana okadwar senator okadwar MCA mana mar rinda ni ema duogo kwa 2027 tuketa mana ratil gi gik matimonu. Wawinjo malit kaka especially wan jo Migori County ka woman rep waseche duti yanyo kendo kinyise ni ok okende ka ng'ato dhi chungo ni ok okende chuo adi ma ok okendi kata ma ok okendo ma bende ni e good leadership. Ngire go wan en gima lit ma okum wakeini ema itiyo godo e yanyo wakeini wetegi mantie leo mopogore opogore mag siasa kaachiel kod mago madwa leo mag siasa. Ok da ber ka ng'ama miyo gore gi ng'ama miyo nikech pod wathin e leadership kabisa. To joma chuo ohero tiyo gi joma mine mondo miyo go joma mine kendo dwok piny.
Thoth wakene manyo lemogo mag siasa mopogore opogore oseber ka ipenjo penjo mathoth ma oting'o ka gintie keny kod oganda. Gin opisa maduong' e migaoni mar kit chwech e kaunti ma Migori Ngiro Sogwang' wachna kweda ne wakeini. Okendi, ok okendi, pod ibiro tiyo. Challenges mamine mokendi dhi through be are the same challenges mamine moko kendi dhi through. Nitie moko kendi to bende odak maber malo kata ng'ano mokendi. Omiyo wang'e ni leadership itimo go buongo, itime gi paro, itime gi networking gi other things. Ok en about ng'amo kendi gi ng'amo kokendi. Kada bed ni wakeini kale kwede mathoth to ahinya mago mantiere siasa omed jiwo gi mondo gibed ma otegno kendo kik chunygi tho. Policy moro ma wan go sani mar gender mainstreaming waloso kendo en the best policy ma wan go sani ma kata the World Bank oyiero. Mondo mi wakon mine ni okang' kokang' kiyudo position moro midwa yiere ji chunga kata ng'ato yanyi kata ng'ato timo ni ang'o akwayo ni kamoro kata obed mana grassroots election mag ODM kata mag party mane woguru mang'eny kendo chunguru. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ya George Juma. E weche mag somo ni duol mochung' ne tayo penj manonek osidho ayanga kar nono lony kod kano nonro mag jopuonjre magi wacho ni obiro kod kwano kara kod kwan nonro mathoth mag jopuonjre. Gimiro ni kanyo biro kelo kanyakla jokanyo mar sekta mar somo ne wilo paro kata wacho paro makoni kod kocha mopogore mar dongo sekta no. E kinde mane oloso e lok tich mar Gibore Nairobi, jakom mar duolno Julius Nyabandi olero ni nono lony mag jopuonjre na achiel kuom yore mag neno ni sekta no mar somo odongore kendo chopo dwaro maggi ka paro moyud e romogo chopo ne jopuonje kod jopuonjre. Nyasino mabende oyuorie gi jagoro mogirore migawo mar somo Julius Bitok osingo ne gi ikore kara jotelo go singo ne gi ikore ne chiwo penj ne jopuonjre mag klas 9, 6 kod 12 ka obok mag penj bende koro biro yudo kowuok e lony manyasani. Omeno ni kanyo bende biro neno ni kwan mag jopuonjre mag CBE omedore. NEC headquarters, or rather Kenya National Examination Council headquarters, to be able to unveil Education Assessment Resource Center, one of its kind in Africa. And we are really happy to unveil this center, which is going to help us on capacity building for our competence-based education. We have been able to go around and see the kind of facilities which have been put here, the kind of investments our partners have put in to ensure that we have a program on assessment to improve on the capacity of our teachers on competence-based education. Nyakoromogi gikanyo wadoni mondo mi wakao yueyo chenro en mar oimore. Abiro somo kuom ote mabende wuoro ka Eric Odemo kaya chunge Kanyamkago aluo chenro watieko mar Ojwang warito 77. Ramogi TV mae auki dibo kani Ulanda ansani okawuo dipo ka polisi olal koda. Mosamin Ben kani Malunga kod Nyakarungu Bay kani Ulanda. Ramogi weche manyien chopo na malere gwenge mag Sako Bondo. Wach gi pak ne Ramogi TV, Jenzis mondo gol jatendgi ka gidwaro twak mar adier. Ojende nyaka mi joma dongo luor Honorable Rogers Roy awuora mar Bar Kowino. Ramogi TV mae Owino kanio yani Masai Albert oyuegi kwe but kaka oseike no to investigation moro mibiro tim onge mano serumo mana kamano. Ramogi TV anjam tawuda ba Awasi Boda weche manyien chopono maler from Awasi Boda. Ramogi TV aparani ote mar auki kato yani Masai aseso mokanyo mano Owino kanyo adwani mondo wadhi yuyo matin kata kamano pod wantiere koda weche mathoth waduogo kikidhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
What do we bring? Record cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bit more tasty. Family more healthy. Record cubicle string, my bestie. Record cubes ming'eyo cha maladho mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Nyuol en mor. Kata kamano, en pek ne jopuonjre magamo remo. Ka kinde duto ting' maduong' en yiero e kind somgi kod bedo jonyuol. Koro ka anga dhi skul, kata ka joma dhi chai to paro moro biro nani. Nuka kende manene ngadala. Nantibe koro sekata yudo gima omadho mo konyere godo. Kihondko kod paro medo kwako jonyuol matindo gi. Kana neno nyathina no naparo mana gima notimore na chien kocha. Ma en sigana maluwo pek ma jopuonjre manyiri ma odok e sikul kale. Para meno kaere na kano sichako bet ngama bet duong to nagoyega. Tudri gi Jailieta, chienge soko keloni sigand kinda jopuonjre ma jonyuol. Machegni wachako kadho wadnam chumbi kama moko kuom jotuo nyarogno e kaunti ma Mombasa koro koni ngimagi ni akirikiki bang' agucho omenda mar thieth mar SHA chungo chenro mag chiwo negi thieth mar luoko remo midendo ni dialysis. Gikoni chenro no ne ochungi tarik 1 dwe mar 7 ka koro idwa ni giti gi pesa gi giwegi e chulo thieth. Gino momiyo thoth gi sani koro kwame udi maonge thieth nikech onge mar omenda. Joja okoni kod ler mathoth kowuok Mombasa. Gweng' ma Ushindi Likoni Mombasa. Kai ne ayuda nyuola Zainab Nya ma en jatuo nyarogno kadho gi omoko gi jatuo mane orem yudo thieth mar luoko remo monego timne ndalo 3 e juma. Gipimo na midhiero masane gi kale bang' okumba mar SHA mosebedo ka chudo negi timo lokruok e chenro mekgi ka koridwa ni gichudi gin giwegi e ka giyud thieth. Sasa juzi tarehe 1 wakaambiwa sasa section zimeisha. Kama hakuna tena nini matibabu tulipe cash. Na kashi yenyewe hatuna. Maana tunauliza hiyo kashi labda pengine za ukienda mbio ukapata kwa siku moja ngapi? Tukaambiwa 10,11. Usalani sisi waniko taabani. Huwa sijiwezi kabisa. Wanasikia mwili kwa mzito, kutembea kula pia nashindwa pumzi. Mimi kutoka jana mimi sijataka kitu chochote. Hiyo mambo ya SHA angekuwa wanatuambia kwamba itaenda tu kwa miezi 10. Tukajua kwamba sisi tutatibiwa na SHA kwa miezi 10. Kwa hivyo sasa wao walituficha na onekano pesa yao ilikuwa ya miezi 10 na imeisha. Anyuola Zainab koni gisetemo kaka ginyalo mar tudore gi apisas mag SHA mar ng'eyo adieri mantiere to chutho bang' yudo ote manyiso gi ne kiwango mane SHA onego chulnegi ne usirumo. Kila mwezi mimi natumia dawa 15,000. Kila mwezi. Hapo nipige mpate 15,000. Tuangalia madawa yankuja na mengine ya dialysis. Sasa hatujui vichwa vyenyewe hivi vingia tele. Usiku nzima sikulala, mgonjwa kulala. Waseke limit kwa tua figo ya dialysis. Kwa sababu wakiweka limit wataumiza watu. Sio wote ambao wana pesa watakwenda na cash. Kuna wengine hawana pesa wanatumia SHA. Na ndio hiyo SHA haifanyi. Kashi ni 11,000. Ambapo SHA yenyewe kwa vile ni insurance wampa 10,650, lakini ukienda kashi ni 11,000 na sasa kashi mara 3 kwa wiki. Hata kama una milioni ndani ya benki itakusha. Midhiero makamano ne bende ayudo ka okwa kumwangala siku zani ma en jatuo nyarogno mikindani makoni singo mane ochiwnegi sani opogore gi gino madhi nyime. Kitu tu alituambia ikifika mwezi wa 7 tarehe 1
hii ya mara 3 itaisha, watu watafanyiwa tu mara 2 peke yake. Sisi hiyo ndio ilikuwa iko kwenye akili yetu. Maanake pia wenyewe walituambia serikali imeamua kutusimamia hiyo section 2, watatulipia wenyewe serikali. Lakini sasa tunaona hata hakuna lolote ambalo tumesaidika. Nikifika NHF huko pia asema system hata hazifunguki, hatuna la kusema sisi. Hata kuna mmoja pia wafanya huko nampigia simu pia hashiki, maana hajui ataniambia nini. Luoro mare en ni tuono kidek nyore kolero ni onge kod nyalo mar chulo gana 12 didek e juma. Manake pale ambapo nimebakia na kunywa maji na kula chakula na dialysis sifanyiwi, uchafu bado unazidi kuwa mwingi ndani ya mwili. Kama SHA wanasema kiwango fulani cha pesa wanataka, watuambie pia tujue ni pesa ngapi. Kama tutakuwa nayo sawa tutatoa, kama hatuna tunamwachia Mungu. Giywak ne piny owacho mondo mi orange kaka nyalo resogi, to chutho ni mar garama mar yudo kendo rwako nyarogno manyien bende thothgi ok nyal. Sasa naomba serikali iangazie jambo hili. Hiyo kama inkwisha hiyo section, sasa wajue atatufanyaje, kwa sababu si hatuna uwezo. Hata kama hii serikali yetu inatujua pia sisi ni wagonjwa, pia taomba msaada kutoka kwao watusaidie, manake pale tumefikia hatujui tunaenda wapi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erakamanya George Aoko, kedagino ni ywak mar jotuogo biro chopo e it sirikal mondo giyud kony mowinjore. Kao kamano e kinde malokruok mar chal mar kor lwasi kelo midhiero ne pinje duto, riwruoge mopogore opogore medo manyo yore mag duoko chien midhiero mosebedo komako oganda kaluwore kod lokruok makamano. Riwruoge mopogore moromo karano romo kanyakla odiochieng' manyoro mar yango lipot manyien e weche mag lokruok mar kor lwasi kod aritane. Ripota marwa Joyce Olo ni kod ler mathoth. E kinde ma pinje mangima kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi, riwruoge mopogore opogore nobedo gi romo makanyakla e yango lipot mar kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi, nyasi manobagi e boma ma Nairobi. E seche mani yango lipodno, Profesa Patricia Kameri Mbote, ma en director mochung'ne weche mag chik e riwruok mar United Nations Environmental Program, ne opuoyo lipodno gino manowacho ni biro konyo e kedo gi lokruoge e kor lwasi. So as a report that we are launching makes clear, Kenya's climate justice movements are deeply engaged in answering hard questions from the ground up. Kata kamano, olero ni oganda mosebedo kakale midhiero mang'eny gin jomodak e dhier ka jogo manigi nyalo e mosebedo ka chwalo chandruoge makamae e kor lwasi. The wealthiest people contribute massively to climate change and environmental degradation, while the poorest people faced the most significant exposure to pollution and disasters resulting from the mismanagement of nature. Puoch gi pak imedo chwal ne oganda kuom kedo gi midhiero makamae e kinde ma riwruoge gi medo seyo jogo manigi nyalo manyayo timbe machido alwora kinde ka kinde. Most of our cultures recognize the need to protect biodiversity, and also many cultures also, and especially indigenous populations, talk about Mother Earth. Piny Kenya osebedo ng'ala manyime e chwalo ng'ur margi e doho, ng'ur motenore gi kaka pinje manigi nyalo ketho alwora e kinde ma gin giwegi to gitemo mar rito alwora. Kenya is at the forefront of the countries in the global south that are taking their matters on climate to court. And they are joining others across the world where we have people turning to courts as an avenue to secure accountability and to safeguard rights. Joyce Olo, Ramogi TV. Erokamanya Joyce Olo, wadhi nyime kana ma kaunti ma Siaya ochako chenro mar tiego moyo nyithindo manyiri 1,500 mawuok e skunde mopogore yore mag rito ler e kinde ria, kendo neno ni giyudo taulo mag ria minyalo nuo tiyogo kuom higni 2 kata reusable sanitary towels. Kane oloso e sach tiegruok manobagi e sub-county ma Alego Usonga, jadatije ka Together for Better Foundation, Laktar Aruna Vasani, owacho ni kinde osechopo mayuto mar familia ok owinjore roch somb nyithindo ahinya to mago manyiri.
Mokom jopuonj madito mag skundego bende ne okoweyo nyiso mor margi ni mar chenro ni biro neno jopuonjre osiko e skunde. Ne wapuonjre kaka inyalo tiyo gi law. Nyiso ni ok en expensive. Inyalo tiyo gi lawi ni puonjo kaka inyalo mondo iti kode kendo iti gi pads mi ok ochuno ni nyaka ng'iew dwe ka dwe. En pads mitiyo godo ti inyalo loko to kendo iduogo iluoko. Emi waluonge ni reusable sanitary towel. En inyalo tiyo kode kuom higni 2. Mano nyiso ni kata mana jogo ma ok nyal nikech e kinde mathoth gimomiyo nyithindo gi koso ga sanitary towels gi nikech achiel en Sh80. Koro janyuol ng'iyo ni oter nyathi school koso ng'iyo sanitary towel koro miyo nyathi ma nyako ni wiye kuot. I have been in a Siaya County for 1 week and I've seen the teen pregnancy is still the big challenge. Sex offences are still happening. Girls are missing out in a school. Numbers are still very high. And also to make sure, bring the community together to educate our ladies, educate our men also is very important. Request every one of you, county government of Siaya County, please look into all these sectors, how we can educate our tutors, how we can educate our leaders, how we can educate our teachers on the ground, and the most important, how we can bring this educational tool to the school level. For me, it's been a great day, and I believe that this initiative will go a long way in ensuring that the girls stay in class, they are able to take care of their menstrual health, and eventually even improve on the school performance. Johan Rech e karuso mapap Mbota manitiere yo bunga kaunti ma Kisumu koroni to nyalo gamo muya bang' yudo kar kano rech. Kar kano rech no mabende nyalo tingo tana par mag rech ne oyaw gi maneja maboma no Abala Wanga kendo biro konyo johala e geng'o lal magisebedo go kagiyudo kuom higni buora kokalo kuom rech makethore. Chenro no ne okel kokalo riwruok e kind kaunti ma Kisumu kaachiel gi riwruog pinje jowasunge mano European Union. Lady umekuja na kano ya Amora inaumia saa matin kora da wacho matin. Wayudo ni kae jo mgongo wazi mapap mutaka ncha thagre kuma gikane rech ka gikelo mondo kapok gitimo mgongo wazi ncha onge. Koro sani nitie baraf manyalo ting'o kata mana 10 tons of rech ma gidwa loso mgongo wazi. Kendo ka ng'ato jo butchery bende mose wuog ring'o ma Moleo Slaughterhouse to giuso ring'o korgi to pod ginyalo kano ka. Baraf ni kama maduong' moyaw. Kendo wadwaro ni alote mous modong' be ikano ka. Gini dhi kelonwa maendeleo maduong' nikech kata recha ni kiwaro iuse sa mihero nikech gimomiyo iuse sa mihero in gi kama inyalo kete morite maber ma chieng' miparo ni nyalo dhi siro tidhi siro king'eni giri ni safe. Wasebedo ka wanyiewo ice kowuok e Kisumu bus stage. Koro mano wadhi loso kae. Kwayona maduong' ne sirikal gilombnwa joket mwandu mondo obi oyamnwa factory machielo mamoko. This is really about food justice. Food should not go to waste. Food that can be consumed by human beings should not go to waste. So really this is about transforming this city to ensure that we reduce food loss and food waste. Rowere maloyo 1,800 pachoka biro yudo sir koa kuom omena ma piny owacho chiwo kod tiegruok mopogore opogore mondo konye tieko nok mag tije. Magi biro kalore gi kwan mamalo mag rawere pachoka modong' ka onge tije kata bedo ni gin gi obuok mag somo mopuodhi. Kalore gi jagoro maduong' mochung' ne rowere Fikirini Jacobs, piny owacho biro golo omena maromo $5 billion mar siro rowere maromo 100,000 e pachoka kaka chenro maduong' mar yawo ayanga ohala e chak dwe mabiro. Jacob oluwo ni jogo mabiro yudo sirgo biro wuok e gwenge ma pachoka kendo ng'ato ka ng'ato biro yudo pok maromo $50,000 e higni 5. To benefit, we must work together. As county government, we committed $5 billion out of the Nyota project to business support for our young people. Basically, Nyota program aims to achieve 2 big objectives. One, to help youth build business skills through grant, where we committed $5 billion, and this $5 billion will be shared equally. We have youth taken in every ward of Kenya, at least 70 youth in every ward of Kenya. That will bring us to about 100,000.
As the county governments, we are concerned with the youths. We have a data bank for the youths, and we know all those youths that are there. So today, even as we talk, we shall be able to avoid the duplication of the roles, because sometimes, like for example, we have been having the programs, just like our Honorable Piers has just said it. We also have in agriculture, the NAFCDB, whereby you find that some youths have been employed, and together also another opportunity may arise where we shall still have the duplication, the same youths again. I also encourage youths to be in groups so that it will be easier for them to work together in teamwork to ensure that they get or they garner support from all over. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unusi gi wachno. To ano ka bibet kai kinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipre malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka mora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osiem. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timre. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Your mother's love is with you wherever you go. It starts with little moments of courage, to stepping out into the new world with confidence. Stay soft. Nothing lasts like mom's love. Ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *860*415#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni pau tuke clip ariyo manitiere riwruok matayo tuke rugby pachoka ogolo duondgi ka gidwaro mondo mi riwruok mar KRU gol nonro mag buge omenda. Clipego kamoting'o Ngong Warriors RFC, Meru RFC gi Moi University, Asonis RFC kokalo kuom jawach elogi omiyo KRU nyaka tarik 9 dweni matimo ka gidwaro kawo kamano to gibiro kwayo jotugo kaachiel gi johera mag tuke rugby mondo kik ywe tuke mag league season manyien. This is not about politics, but it's about principle. We therefore call upon all like-minded clubs and affiliates to join us in this legitimate demand for accountability. This is not a rebellion, it's a rescue mission for the good of Kenyan rugby. Should our demand be ignored, we shall reconvene to determine and take further action as necessary. We are demanding that the KRU CEO facilitate access to the requested financial records by Wednesday, 9th July 2025, and provide a written response to each individual club no later than this date. In the Kenya Rugby Union, as a player, it's like I have nothing that rewards me for giving it my all to the game. Because if you look at a player, you give your all to the game, but at the long run, you are rewarded with nothing. There's nothing as a player that you get. And all your life, you've given it to the game.
and the people who are supposed to help us are ignoring us right now. Ikruok ne tuke pinje Afrika mag kwango yie aora motesni African Rafting Championships osechakore ka timbe 10 mawuok Afrika biro yore tukego mabiro bagi aora Masagana kaunti ma Murang'a. Tukegi ma ibiro bagi Kenya kendo chano gi riwruok matayo tukegi pachoka ochan tarik 14 dweni kanya kasani pinje bich osemole pachoka kendo dhi nyime gi timo rako e aora Masagana. Kano wuoyo gi jofwambo Sami Kanywira ma en team manager mar Kenya oyango ni tukegi biro Kenya e thuolo mokwongo kendo en mor margi mar nyiso kit mich magin godo ka geno margi en mar kawo kombe. Jo Kenya podi medo kwa mondo rit aluora gino makonyo bero tuke machal gi magi tuke mapoko biro Kenya nyaka nene. Tuko tayari sisi kama team Kenya, manake tunashindana na Afrika mzima, na sisi kama team Kenya tumejitayarisha, tuko kabisa, tumejiandaa vilivyo, na hata hiyo siku tunauliza itafika lini ndo tuweze kushindana, na najua tutaibuka kuwa washindi. So nauliza wa Kenya pia waweze kufika eneo hili, huwa wakati ukifika waweze pia kutusambikia na kuwa na sisi. Na Wakenya wamejiandaa vilivyo, na hata sasa pamoja na wasichana tunatarajia kwamba tutachukua kikombe. Huu ndio mchezo wa kwanza kuwahi kufanywa hapa nchini Kenya na hasa Sagana. Vijana ambao wako hapa hata hawajawahi kufanya kwenye maji, lakini tumewafunza pamoja na wasichana, na sasa wameanza kukomaa. Jatugo Diogo Jota gi owadgi Andre Jota duto ibiro iki odiochieng' ma Kenya boma gondo ma piny mar Portugal. Jota gi owadgi nowito ngimagi odiochieng' manyoro e masira mar apaya e piny mar Spain. Jotugo kaachiel gi johera mag adhula pod dhi nyime gi chwalo kuyo margi ne familia mar Jota. Jota mane en jahigni 28 noriwo arus gi jaode ndalo matin mokalo ka oweyo chien nyithindo 3. Tuke adhula mag Club World Cup odonje tielo mar quarter finals otieno makawuono ka timbe 8 biro laro thuolo mar donjo e nus finals. Chelsea magin team kende modonge tukegi kowuok e piny mar Ingresa biro rakore gi club mawuok e piny mar Brazil Palmeiras. Joloch tugono ma biro bagi sa 10 okinyi biro ng'ado tiko mar nus finals. Chelsea biro bedo maonge jotugo Caicedo gi Lavia e kinde ma jaloyo Nicholas Jackson biro duogo tok tieko kum mar kad makwar. Komachielo club mar Fluminense biro rakore gi club mar Al Hilal e tugo mokwongo ma biro bagi sa 4 otieno. Nyakoro mogiore ni mondo mi wang'ade gi kanyo neno ka team mar Ramogi Night oseikore kanyo ne kelo nungolo makmana no ka ote mar Caleb Ngolo donjo ka kowacho neno wako wuok Riruta Waves owacho ni mondo kowuok Riruta owacho ni mondo mi wamos ne mama gi Khadija Waka manitiere Luanda. Nyakoro mogiore ni mondo mi wang'ade mana gi kanyo mane thuolo mane wantiere godo weche manyien mag oimore. Erokamano ahinya kuom budho kodwa. Nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.